to giwene jo piny. Gone polisi erokamano kuom bedo gi restraint. Gima litna ni anonagi to ng'anyo manyoro nowuok majorly kaka ng'anyo mar joluo, nikech kane ng'iyo Kenya mangima, jakom en national symbol of leadership. Kama osechopo en ng'ama nigi mbi mar piny kendo dhi international. Onego bed ni ng'anyo mare kacha moteni, aneno Jeremia Kioni, aneno Martha Karua, aneno Eugene Wamalwa, aneno Kalonzo Musyoka gi joma moko. To king'iyo Kenya mangima, ji ne ng'anyo mane Luo Nyanza kod Nairobi kuonde ma joluo emodak. Kibera, Ruaraka, Mathare. Iwinja. Koro agombo ni jodalawa ng'anyo to wang'anyuru. To gima duong' monego wang'anye ne en mokwongo en sani economy rach. Ken ng'anyo mar economy, man is allowed. Mano ne ntiere kanyo duchi manyoro koso ne giweye. Mano achiel kuom ng'anyo to naneno gima ne gimedo kacha nene electoral reforms in wach formation mar IBC. Naneno ka giketo kacha. Kuom ka ng'iyo awinjo speeches mag jakom. So dagombi ni majorly jowa ng'anyo mang'eny ahinya nikech kech nitie. To kendo kech kamero dhi mbele to ji mang'eny biro medo wuok e street. Nikech ng'ama onge gima chame ot to nyithindo be ywak ni. Ywak bunde mit malo ywak nyithindo e ot. To Nyasaye bende nigi solution. Aneno kosechako kelo solution. Koth chwe. To bende kik wang'anya ahinya ma wawil gi kiny ni nyithindo no cham ang'o. Nyasaye osekelonwa solution modong' ma jakom dwarogo. To nitiere structures ma pile wacho no nyalo luwo. Issues to do with electoral reforms. Onyalo dhi